kembe moko kata bede migepe moko mag sirkal. Ng'eni nyaka wabed gi policies maber mawacho ni ka nitie gima rach matimore. Ok ni ati ng'eni sama koro indiki to nitie gima sign ni ok inyal fulo gik moko mafulo kambi mondiki koso fulo entity mondiki. Koro nyaka wach ni ka en gima rach mano to iyie ni inyalo fulo. To kifulo to nyaka bed ni inyalo mi protection makende kata ka en protection makisetieko testify iteri kata piny ma oko iloko nyingi gik machal kamago. But again iyudo ni testimony makoro igolo no en testimony minyalo kata golo ka ok iketo nyingi kata ka ok iketo nikech as long as iketo evidence documentary evidence inyalo kaw kata ka nyingi onge kata ka ogikaw in luongo ga ni anonymous. Nitie kidhi Nairobi County Government oketa keta boxes ma ka in gi complaint iketo kanyo to boxes go dhi e governor direct to ok ni nyaka iket nyingi. Koro ineno as long as iketo information maber onge kata ng'ato manyalo luwi. But kirango chik masani kata commission of inquiry ok nyal tiyo gi gima chal kamano anonymous. Ni nyaka ging'e ni in ng'ama chal kamane manade to ineme ikelo testimony ki in. Aparo ni mano e kama kawarango to anyalo yudo gik mang'eny kabisa. Nikech whistle blowing ok onego bed ni nitie ng'ama blow. Wanyalo kata keta anonymous. To so long as imiyowa information kose imiyo ng'ato information to nyalo tiyo gi information maber ma wagolo chik ni ma wan go evidence act ni nyaka wabed gi ng'ama